waluongo ni gallstones. Gallstones kata kite ma losore dak mar ojuri. Mar ojuri. Koro mane gima kawuono wadhi wuoye. Kite ma losore e dag ojuri. Tindini wachire kod gallbladder ma en dag ojuri. Gallstones kite ma losore e dag ojuri. Samoro koro kapok wadonjo e twagni daher mondo mobede kod picha manyiso dend dhano e iye ka achiel kod fuoni mopogore opogore kaka kamilose ojuri, gallbladder, kacho koka wadonjo e twak achiel kachiel. Koro kapok achako gi wach mar kumilose ojuri, dahero wacho ni ojuri ni en ang'o, tang'o mokonyogo e del. Koro ojuri waluongo gi dhowa mar kizungu ni bile. Ojuri loso gi fund mar dhano ma chuny ma kata waluongo ni liver. Koro koselose gi liver, okonyo kuom rego chiemo mantie gi mo e dend dhano. Koro seche michamo chiemo man gi mo, to okonyo, en muhimu sana e rego chiemo go. Koro abro pimo gi picha ni anyalo wacho. Koro e dend dhano wan gi chuny mar dhano mabe mae e ich maloso ojuri. Ojuri koselosre kae, obiro gi odundu ma green ni, maralum. Kosebiro ikane ei dagni ema koro ikane ojuri no, mabe waluongo ni gallbladder. Koro sasa ma ng'ato kochiemo, to dendi nyiso obwongoni ni koro chiemo ero isechamo chiemo man gi mo, dhi ei nyombich, wuok e dhok kabiro ei nyombich. To nyiso liver ni chiemo ni onego bed ojuri mondo konye e rege. Koro obwongo ni koseng'e kamano, to dagnie odiyore mondo gol ojuri mane iye mondo lor. Ojuri ni lor, biro go dundu ni, to biro e nyombich. Kosechopo e nyombich, to dhi riwore gi chiemo. Koseriwore gi chiemo, to konyo kuom rego chiemo. Koro mane kaka ojuri losore e dend dhano. Ero kama na nyipimo nwago maber mokalo kaka ojuri losore, ilose e chuny, katikane, e dag ojuri, kae to seche ma isechamo chiemo, to ote dhi obwongo ni chiemo moro nitiere kama onego bed ni rego ojuri, kato golo to nyumore e nyimbich matindo, e nyimbich ma bende ang' ne timore nade? Ang' ne konyo loso rego chiemo no. Wadino kite maino e weche mag kite ma bende losore e dag ojuri ka. Kite gini wachonwa kata ni gin ojuri ni noke wachake gi kanyo, kite gi gin kite mage. Koro ojuri ni akilose del, nitiere gik mang'eny ma del tiyogo. Machiel kuom gi en cholesterol. Koro cholesterol moa e remo ni, chuny bo tiyo kode mondo los ojuri. Koro seche moko chopo kuma ka cholesterol ng'eny, to kite yot mondo ojuri olosre kite, opoti mobed kite. Koro mane gima kelo kite mar dag ojuri gie. Matende ni nitie seche moko e ngima mar dhano, gik manyalo miyo mondo ojuri olos kidi mayot e dendi, kaka wadhi wacho mbele. Achiel kuom bien kaka nowacho ni joma mine yot mondo yud obed gi kite gie. Nikech chopo kuma joma mine nikech hormones mane dendgi ginyalo loso cholesterol mang'eny manyalo miyo mondo giyud kite gie e dag ojuri. Makoro jogo ma hikgi osechako dhi nitiere kod thuolo mamalo mar bedo kod kite gi gallstones, kato wacho ni joma mine mapek. Joma mine mapek bende nikech seche ma ng'ama miyo nigi pek, to nitie kaka hormones bende olokore e del, ok chal gi ng'ama ok pek. Magi be nyalo miyo mondo ilos kite gi mayot. Kuom joma mine mapek bende, seche moko hormones gi miyo ojuri cha kaka contract. Kang'e ni contract waluongo nang'o? Seche momiyore mondo odhiro ojuri oko. Nitie hormones mane del ma ka ng'ato pek to ong'eny ahinya. Koro contraction nie dok piny. Seche ma contraction nie kata birruok nie dok piny, tiende no ojuri kudore. Soro seche mokudore no, yot mondo poti. Koro kopoto to oloso kidi mayot. To ponono ni ng'ato ok pek, ng'ato bende hike pok odhi ahinya, bende nitiere kod thuolo mar gamo chandruok mar gallstones gi, to ka ponono ni nitiere godo en kang'o motimore? Koro nitie jomoko be nitie yedhe ma wanyalo bedo ni waketie makimuonyo, to nyalo miyo ilos kitegi mayot. Nitie tuoche moko kaka sickle cell. Joma nigi sickle cell mabe wang'eyo ni ng'eny ahinya e kor Nyanza koni, be nyalo miyo mondo ibed gi kitegi mayot. Joma nigi tuo mar sukari be yot mondo yud kitegi, nikech gin be yot mondo giyud kitegi mondo gilos kitegi e dak mar ojuri.
To ne jogo matiere kod ratil mamalo, winjo kimulo kamoro kanyo cholesterol mula jogo matiere kod ratil mamalo kod thuolo mar bedo kod gallstones. Ratil mamalo kata wadendo ni obesity en be en achiel kuom gik mamiyo ng'ato nyalo loso kitegi mayot. En kang'o motimore e del ka dend jogo ma dendgi ng'eny? En bende en mana nikech cholesterol no dhi bet mang'eny e ojuri cha. Then kaso miyo ibedo gi iloso kitego mayot moingo ng'ama dende ok nigi ratil mamalo ahinya. Daher mondo mipimnwa Dr. Dea ni seche ma wawacho weche mag gallstones gin kite ma bende losore e dag ojuri ma iloso gi chuny, ojuri ma konyo mondo mi oreg chiemo mantiere kod mo. Kitegi gina kidima kaka wacho ga ni joluo bere bakidi cha, koso gin kidi machal nade? Nikech waneno ga kite mopogore e dend dhano, kuom ranyisi tonsil stones waneno ga kuom dend dhano. De bende gin type ni mabete yom, kata kidney stones bende wawinjo ga. Muno ma gallstones gi mana matin nono. En be na kidi kaka inyalo wacho mag kidney ka nitie mayom, nitie mokyom, nitie marotenge mabe waluongo ni pigmented, nitie moko mabe ok rotenge. Koro gipogore. Koro mae mondo gibed gi kalano kata gibed matek. Koro en science moro kendo modhi ahinya. Picha wantiere godo ka ochal na dag kedhno mobar kaachiel kod yo ma kedhno ni luwo nyaka donj e nyimbich. Kitegi githoro bedo mana mang'eny kama e dag ojuri ka koso nyalo bedo achiel kata ariyo? Inyalo bedo gi kidi achiel, size gi be nyalo pogore, nyalo bedo achiel matin kata achiel maduong'. Seche moko yudo ka ging'eny mana kaka inyiso gi e picha wano. To kitegi be seche moko nyalo nikech dak mar ojuri nie otemo mondo dhirgi abotiyo gi picha ni mondo anyisi. Koro seche motemo mondo dhirgi ema mineno kamae obiro momoko kae. Seche momoko kae ni nitie shida mokelo. Kodhiro gi ma obiro mochopo kae makoro mabu moko kae ni nitie shida mokelo e del mabe wadhi wacho ka wachopo e complications gi. Kobiro kae mochopo ka ipar ni kedhno ni kae. Kobiro modino ka nitie kaka odino ne kedhno bende mano be nitie shida mokelo. Ko seche moko be gibiro e nyombich ma gidin nyombich makoro ng'ato nyalo biro ka nyombich ne koro dinore. Mano be kendo shida moro ma gibokelo ma wadhi wuoye bang'e. Seche mawuoye weche mag gallstones gi isipimono kata ni isipimono kaka gilosore, thothne gilosore kotenore kod kaka ng'ato chala, ratil mar del, ponono ni ng'ato pek kata ok opek, gik mang'eny matimore e del. Chandruok mar gallstones gi gwengewa mag kaluo kata pacho ka entiere marom nade? Ong'eny koso en na ji achiel ariyo adek ma thoro bedo godo? Anyalo wacho ni kikawo ji 10 to inyalo yudo ka ng'ato achiel nigi chandruok no. But kapok awacho mar joma nyalo biro gi chandruok no, gima daher wacho ni ng'eny ji nigi gallstones gi lakini onge ranyisi ma ginyiso e del. Maten ni kata kama wantie ni gowa picha king'iyo gallbladder wa kata dak mar ojuri no. Nitie jomibo yud gi kidi lakini onge ranyisi moro amora ma en go e del. Koro kuom ji man gi kidi bo yudo ka nitie achiel man gi ranyisi. Population kikawo ji 10 inyalo yudo ka ng'ato achiel nigi gallstone. Seche ma ng'ato onge kod ranyisi ni kapok wadonje ranyisi ma tende ni dende chal nade koso kitege gi chal nade gi yom ma inyalo digi adiya to giridore gidonje nyimbich, giregore mana gi chiemo gidonje nyimbich madongo giwuok kaka oko koso? Koro from anyalo wacho ni research motim iyuda ni nitie kuom ji 100 yudo ka ji 9 nigi kite e gallbladder gi, lakini kuom ji 9 gi bo yudo ni ji 4 ema seche moko gini thago ma gidhi osiptal. Manyalo bedo ni seche moko kidino tin maonge effect kata ranyisi mokelo ahinya e del. Ma samoro nyalo bedo gi effect, samoro ko nyalo bedo gi effect. To ji mang'eny nyalo bedo kode to kong'eyo ni gintiere kode nikech ang'o. Moro nyalo nyiso ranyisi ma ka ng'ato neno ne jogo ma nyalo bedo kod ranyisi ani entiere kod kitegi ka otimore e dende kata ko winjango e dende. Oro kidini ka in go makoro kelo ranyisi e dendi omi iyudo rem e igi malo korachich nikech kanyo ma gallbladder nitiere. Rem ni en rem mabiro kiya chamo chiemo man gi mo, ichamo chips, ichamo chapat, ichamo chiemo mochiel, ring'o fry kadi yudo moro bang' kisechamo to rem koro chami. En rem mabiro e wi korachich, onyalo biro e dho chunyi to chako dhi e ng'eyi
to biro e goki ma korachich. To en rem moling motwere madhi adhiya mos, onyalo kawo gimoro kata dakika 30 korami kabisa. Then koro chako dok mos piny. Onyalo chopo seche moko 6 e kiwinjo ka koro rumo. Ng'enyne ji winjo rem no waluongi ni biliary colic kamane kaka wa describe. Ng'eny gi ji boringo hospital timie yath mar rem to chako dok dala kapok ong'eyo nang'o ni kala en gi kite mane e yojurigo. Kopogore gi mano, nitie ranyisi moko babe ng'ato nyalo bedogo. Kaka jier, iwinjo ni kisechiemo tiwinjo kijier ahinya, iyi ober, iwinjo mani in ichiemo to iyi ober, jomoko winjo ka gima chunye lewe. Jomoko winjo ka dho chunye rame, dho chunyi rame. Ma be seche moko jomoko nyalo paro kata ni en gi tuo ma heart attack madwa make, to nyalo bedo ni en ranyisi mar gallstone. Koro nyalo biro gi yore mang'eny, lakini yo mar achiel mong'ere kabisa en biliary colic, mabe en rem mabiro e iyi ma korachich koni ni, kaka picha ma wangiso no. Ipimo no kacha ni obiro gi korachich gi malo kanye kuma dag ni nitiere. Kanye kuma dak mar ojuri nitiere. Kati wachino ridore kodhi nyaka kato. Onyalo bire dho chunyi, iwinje kodok e ng'eyi, kasto bire goki kamae. To rami kuom seche moko, then olal. Kendo chieng' moro kichaki chamo chiemo mamong'eny, kendo ichaki winjo kotugore. Koro ng'enyne jomoko winjo korame, bi inyiewo yath mar rem, kosekweni tidoge ling, kendo chieng' moro chako biro. Dr. De pimnwa ni seche ma odhi nyaka katoki mochop nyaka e goki. Tiende ni ang'o matimore ka? Ang'o momiyo rem ni ok odhi adhiya yo ka iyi koni e nyombich koni to dok katoki nyaka? Mano koro kendo be en science moro modonjo iye, lakini oluwore gi gima waluongo ni innervation, kaka nerves mabedo madhi kuondego. Nitie kaka nitie relationship moro e gi kanyo momiyo obiro kono. Nyaka goki malo koni. E ranyisi machielo, thothne winjo ka gima iyi ober kata ka gima iyi rami, nitiere kod rem e dho chunyi. Ich ber ni biro ka ang'o motimore, kata ka gallstones gotimo ang'o e dendi ka e system ka. Koro magi symptoms mwanyalo luongo ni atypical. Matende ni gin symptoms mukinyal explain maber kuom ng'ato. Emomiyo waluongo ni atypical, ok en gima pile pile timore. But oseyud ni from research motim, ing'e ni research ing'iyo ga jotuo man gi shida ni then ikawo symptoms magibiro. Koro noyudo ni kopogore gi gima wang'eyo ma biliary colic mwanyalo explain kabisa ni, jotuo gi be yudore gi shida moko gi. Seche ma rem ni dok piny, adoka kuno, nikech adwa ni oganda wawinj gini maber. Seche ma rem ni dok piny, kata seche moidho gi, kite gi otimore nade? Seche ma rem ni idho ni, kedhno otimore nade? Omedore mang'eny. Seche ma rem ni dok piny, ang'o chako lokore system momiyo koro dok piny, to ne nitiere malo ma iwinjo rem, kaka koro waneno nyadende ni nitiere kod rem marich machal kod no. Koro kaka ne wawacho ni kichamo chiemo man gi mo, sasa mi chiemo, to ka chiemo donje o stretch sama chiemo pong' cha, nitie information kata ote madhi ne obwongo. Obwongo yudo ote ni, ong'eyo ni jago ni oya chamo chiemo man gi mo, matiende ni chiemo ni dhi dwaro ojuri mondo orege. Koro obwongo oro ne gallbladder kata dak mar ojuri ote ni koro sani onego bed ni golo ojuri midhi tigo. Then ochako biyore kaka nwa wacho cha. Na seche mobiyore no, otemo golo ojuri. Wawach ni kidi ni ni e dhoge, kumwaluongo no dundu magolo ojuri ni. So odundu no. Koro gallbladder temo matek, lakini en bo odino. Mana achiel kuom ranyisi manyalo wacho ni emomiyo pain ni bedo for dakika go. Rego mar chiemo bende kawo ga muda e del. Mateni kichiemo, rego chiemo kata digestion nyalo kawo up to 3 hours. Koro mineno ka rem ni dibet seche ma dendi productive katemo rege. Ka ang' oseling to rem bedo chien. Koro mane kaka nyalo wacho ni nyalo bedo gimomiyo timore kamano. Bende wabedo ga kod thuolo ma koro dhi modino odunduno ma ojuri kata matin ok kal. Yes. Seche modino ma kata ojuri matin ok kal, ang'a timore del nikech samoro ni chamo chiemo man go gimo madwarore mondo miyo regre, kidini be odhi modino kanyo. Kata kamano yena mamake maka kanyo, kwaduogo to kanyo wachake godo. En gallstones, chandruok mathoro mako joma mine mapek, jogo mosekalo higni 40, jogo matiere kod ratil mamalo mar del, to bende inyalo po komako ng'ato e yo moro amora ma bende samoro pod ok wawinjo yo makare. Yenwa wakaw yo ka waduogo to
ka kidini odino dago juri ma onge kaka ojuri kata matin wuogi chiemo mantiere kod mobedo nego beni rego ang'a timore del gi lak sechegi kik idhi mabor kik isode. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Deya e studio. En laktar molonye weche mag yeng'o kata bero, en laktar matiyo e chuny boma ma Kisumo ka Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mabede thothne waluongo ni Russia. Wang'iyo kite mabede thothne yudore e dago juri, ginyalo dhi nyaka e hotogoro matero juri nyaka e Nyimbich, to bende ginyalo moko kapo nono ni gidongo moingore. Daktari kani pok wadhi yuyo ne wang'iyo kacha seche ma odhi modino hotogoro ni bet namo. Koro kaluwore gi picha ma waneno cha, wang'eyo ni dak mar ojuri en mana kuma wakane ojuri. Kopogore gi mano, ojuri pod ka chuny oloso nitie seche ma kadha. Koro emomiyo ka odinore, chiemo pod boyudo kakirege nikech ojuri pod e chuny malo kakalo. Odunduno pod kalo kabiro piny. Seche ma ichamo chiemo mang'eny gi mo to chuno ni delo medo. Emomiyo ikane kacha, koro imedo moko migolo mondo chope e Nyombich. Amanyiso ni chiemo ok bi weyo moko regi. To nyalo chopo kanye makoro odinore, makoro kaka inyalo kony onge, makoro en rem modhi wang' achiel. Ka gidhi magimedore magiponge dago juri, magipogo giluo nyaka yo kuso, kanye makoro ng'ato nyalo wacho ni we koro adhi ane laktar. Seche ma koro odino dago juri ni bende nitiere kaka jatuo biro bet gi shida nikech dago juri bo medo biore, to kako medo biore piene dhi bedo gi shida, tiende no dhi kuot. Seche ma piene okuot no ibedo gi tuo ma waluongo ni acute cholecystitis. Acute cholecystitis en surgical emergency, matiende ni ber kineno daktari mapiyo nikech ko endelea kuot kamano to chopo kuma remo ok chopne maber, matiende ni onyalo tho. Koro chuni no neni gi daktari mapiyo piyo. Ere kaka wathiedhe? Operation ema watimone, matiende ni dhi gol dago juri. En gima dhano nyalo dak maongego nikech kaka ne wasewacho ni chuny pod loso juri bro lor mwalo kosegol dago juri. Koro seche modino dho dago juri no, tuo no waluongo ni acute cholecystitis, ma en be en achiel kuom complications mar bedo gi gallstones, onyalo kwamo kanyo. Mar ariyo, onyalo kwamo e odundu mabor mabe waluongo ni common bile duct no. Kanyo kokwame, to ng'e ni koro oloro yote. Matiende ni koro ojuri ok chop mwalo. Jatugo biro nango. Jatugo biro gi rem nikech koro ojuri ok chop mwalo. Togo biro bende gi wang'e ka koro bedo mayelo.
koro jatuo biro gi wang'e ka bedo mayelo, obo chako bedo gi del maliet, dende iye bro rame, be chopo kuma jomoko be biro kata ka ni in shock. Mano bende koro en emergency, nikech nyaka wadhi magol kidi modino odunduno, nyaka gole monde ka ojuri omed endelea koro kadhi e ich. Kidino kochako lor modhi oging'o dundu mar kedhno ni, bende onyalo migi miluongo ni acute pancreatitis, matiende ni kedhno bende koro kuot. Iluongo ni digestive hormones ma kedhno gologa, ma be biro tiyo e dendi e rego chiemo, koro dinore. Digestive hormones gi be richo kodinore ne kedhno, nikech kedhno be koro dhi timo ang'o, dhi kuot. Ibedo gi miluongo ni acute pancreatitis, bende tuo ma dangerous ahinya, ma sache momaki no be nyaka ibi osiptal. Yadhe en bende ni wadhi mwagol ang'o, kidino kuma ntiere no, mantiere procedures ma idhi gi kamera ma kaw kidino mawuoggo. Seche molor, ka en kidi maduong' molor mobiro ging'o nyombich, ng'ato nyalo biro ka koro ok onyal dhi oko maber, iye kuot. En waluonge ni gallstone ileus, matiende ni intestine obedo blocked. En bende solution ne ni wadhi wateri e theater, wadhi wagolo kidino mondo yiene mondo chiemo okadhi. Koro complications geng'eny kibedo gi kidi moko thiedhi, especially kidi mamiyi ranyisi ma koro remonie kwa muda mabor nyalo bedo marach. Complication mogik ma en gallbladder cancer, ma be ng'ato nyalo bedo ka kidi obet ei gallbladder kanyo kuom muda mang'eny. Tiende ni sama kidino nitiere, omulore gi pien mar gallbladder, matiende ni en gi irritation ma dhi kuom muda mabor. Irritation no nyalo miyo pien gallbladder no ochak lokore ma yud giminyalo luong ni cancer. Koro nitie kidi bende ma kata kionge gi symptoms, nitie size ma ka daktari ogo picha to neno ka in go koduong' ahinya, to chunowa ni wagolo dago juri kata ka ionge gi ranyisi mag tuono. Ilere malong'o sana. Daher mondo mi wang'iyane kata duoki chien mana matin mulna gallstones gi kuom mine mapek. Acha ichak idhi na matut kaka idhi matut e weche ma chandruoge kata complications manyalo biro ka ng'ato nitiere kod gallstones gi. Koro mine mapek, seche ma ng'ato pek, nitie changes matimore e dende. Koluwore gi hormones, nikech seche go koro hormones nyathi ntiere ma nyaka del losi, del miye mondo odongi ma chop chieng' ma koro sedongo maber, kowuog ang'o eka mama gi koro okele e piny. Koro seche ma hormones gi nitiere kaka gikelo lokruok kaka ojuri cha iloso. Achiel kuom glien ni ojuri no bedo gi cholesterol mang'eny mayot mondo poti. Mar ariyo, birruok mar dago juri ni. Anyalo chiwo example ni ng'ato sama pek kata kichiemo tiwinjo ka iyi bir ndalo mang'eny. Gimomiyo iyi bir nikech hormones ma be waluongo ni progesterone nitie kaka omiyo fuonde mag del ok nyal dhiro gik moko mapiyo piyo ahinya. Koro kata kichiemo bende digestion kata regruok dhi mos. Koro gimoro amora del bedo affected, bedo gi changes. Koro gallbladder be en achiel kuom gi. Mondo bi en bicho mamuol, mayot, mamos. Koro bicho mamos ni nyiso ni ojuri bro kunore. To kamoro amora ma gimopoto kunore, yot mondo tim ang'o, otim gimiluongo ni solidification kata mondo lokre kidi. Koro mane gima timore kuom mine ma pek. Koro kiyudo mama mapek, to kendo bed ng'ama nowuok e family bende ma ji ne nigi gallstones, tichak iyud ni maybe en gi tuo mar sickle cell, tineno ka koro risk ne ni malo, tiende ni yot mondo tim ang'o, obed gi kitegi. Koro joma pek, ng'ato nyalo biro e first trimester ni en gi shida mar pain gi, kata second trimester kata third trimester. Gima wang'eyo ni jatuo kosebiro gi ranyisi gi mokwongo, yot mondo chak oduogi. Joma pek koro yot mondo koro giduogi, matende ni ka ng'ato biro ka en gi gallstones, ka en gi ich mar dwe achiel, mondo bi ochop dweche 9 kapok oduoge osiptal ndalo mang'eny tek.
Koro of course research osetim king'iyo gigi ete kotim ni operation ka in e first trimester kata second trimester kata third trimester. Nikech king'iyo kendo operation bende ni gang'owa gi side effects magi kata complications margi. But kowegi kitegi bende yot mondo ibed gi shida mang'eny. Achiel kuomgi en ni bobiro sate osiptal otieno kochopo tiseringi biro osiptal. Mar ariyo ni nyalo yudo gimiluongo bende ni preterm labor. Labor mabiro chone, mano one of the effects manyalo bedo. Koro chuno ni chopo kuma mama mapek ka nigi gallstones gi to chuno ani watimone treatment. Mabe treatment ng'enyne en operation. Ero kama na daktari ng'ato winjo ranyisi kaka ni wacho no wacha samoro odhi ahinya ma wenge ng'ato lokore ratong, en rem ma bende ni wacho ni en rem maremo maber. En rem maber, en infection, nikech koro gigo ok kadhi. En gima nyalo nego ng'ato mayot. En gima nyalo nego ng'ato mayot. Seche ma ng'ato biro iri kaka Dr. Deya, ibo nikech tuoche aina gi bende biro ga kod ranyisi modwa chalo kod tuoche mamoko. Ibiro timo nang'o mondo mi wach ni ma ato en gallstones to ken tuoche mopogore manyalo bedo ma kata ma. Koro gima ber gi gallstones ng'enyne ka jatuo biro gi rem maiye. Ibo timo kawaida wabokao history, then wapimi, wang'i gi lwetewa kaka wan daktari nyaka wamuli. Then koro wacho ni koro waori e lab. Wabong'iyo remo, wang'i ane ni rembi ni nade. Nitie remo, test mar remo, mabe wapako gi ni liver function tests. Ma ng'iyo function mar chuny, mainly. Kech chunye maloso ojuri. Ka wang'iyo gima ng'enyne joma niania gi kidi ei dago juri ma poko ringo biro koni yudo ga ka test gigo gin normal. Kwaseyudo ka test mag remo gi normal, the next thing mwadhi ga en ng'iyo picha. Mabe gimwaluongo ni gold standard mar picha mokwongo mwatiyo ga go en ga ultrasound mar ich. Ultrasound mar ich bro ng'isowa ka kidi nitiere dago juri, obo ng'isowa ka chuny nitie maber koso nitie shida ma en go, obo ng'isowa ka odundu nie en gi size ne ma pile koso otemo yaore. Kotemo yaore tichako paro ni koso kidi nitie odundu nie, nikech kidi samodine to malo ku yaore bedo maduong' nikech otemo dhiro odundu kidi no mondo kal. Koro ultrasound e test mang'eny ne nyisowa ga ni ng'ato nigi kidi. Ultrasound to yot, en gima beche ok ng'eny. Koro yot mondo ing'e. Seche ma ng'ato biro koro gi complications kaka wawacho ni ibiro ka irami kata ka kidi okwamo e odundu ma koro waluongo ni cystic duct ni. Galbada kaka na wacho cha odhi medo kuot. Seche go bende ultrasound kitimo ne ng'ato. Kata mana sami timo ultrasound kata sami pimo jatuo kimulo kae to lit kabisa ibro ng'eyo. Mar ariyo sama gitimo ultrasound ibo neno ka pien mar dago juri nie nitie kako bedo mabet duong', bedo mathik nikech osebedo otemo dhiro ojuri. Mar adek gibo neno kidi e iye kanyo. Ka kidi ni oseringo mowuok koro ni odundu ma koro waluongo ni common bile duct ma koro jatuo biro gi wang'e ka yelo ni. Ibro nene bende gi ultrasound. To kopogore gi mano, to nikech koro flow obedo blocked kamoro amora, mae e dak, mae e chuny, onge kuma dhiye. Koro ibo yudo signs e remo Koro remo ma kipimo king'iyo ni liver ni botiyo maber, ibo yudo ka already koro ng'iso ranyisi ni okoti maber. To nikeche moloso nyaka dhiyo eko med loso. To ka moloso dinore ok dhiyo to backflow no di affecte. Koro ko bitiyo maber. Magi test ma utimo Jaramogi Oginga. Yes, magi test ma utimo Jaramogi Oginga. Chien kacha ni wacho ni nitiere samoro ma ng'ato ok nyis ranyisi moro amora to kogo picha kaka ma detailed mi wacho ni tinyalo ne kitegi. Onego bed ni ng'ato dhi check up mondo ng'i ane ka ponono ni nitiere kod gallstones gi, nikech ni wacho no kacha ni bende en gima nyalo nego ng'ato mapiyo mokalo. Seche ng'enyne ma joma onge gi ranyisi to iyudo gi kidi en ng'ama nodhi osiptal ka en gi shida mopogore. To ore no dhi otim ang'owa, odhi otim ultrasound tipo kiyudo kidi mabe waluongo ni incidental finding. Not unless ni kidi no duong' ahinya ma koro daktari ema bo make that judgment
eko nyalo wacho ni mae to duong' ahinya wanyalo timo ne gimoro. Lakini ok anyalo wacho ni kila ng'ato dhi kapimore kadhi ng'iyo iye mondo tim ang'o. Mondo ika en gi kidi. Mama ang' ni dia kapono ni chandruok machielo. Obiro kecheni thoth lakteche mabedo godo wacho ni kadichiel te mondo bedi tim ni wellness check up ing'e ni dendi te chal nade, ing'iyo kidneys chal nade, ing'iyo daga kedno kaka chal kod weche makamago. Dr. Corazon wacho ni nitiere moko mabedo ok nyis ranyisi moro amora. Ok ang'e ni moko nyis ranyisi gi bende nyalo chopo kama koro obet maduong' makoro dhi morenjore kata e dago juri kanyo to ino kiwinje ranyisi moro amora. Thoth ne timore ka obedo nang'o pim na mana matin. Koro kaka nasewacho ni kite mok nyis ranyisi moro amora. Tiende ni seche moko tin emomiyo ok nyis ranyisi. To seche moko bende kobet kanyo koduong' mana ka koro duong' onyalo bedo moko nyis ranyisi moro amora. To daktari konene to nyalo luor ni kidini duong' ahinya kwa weyo kae wanyalo bedo gi shida mbele. Nyalo advise. Mana dwa wacho kendo en ni biwi. Watoro ka bedo kod weche manie kor gweng' ng'ani ne oyud kod gallstones debe ni ng'ani nyaka be ni chamo kite mang'eny debe kaka joma mine mapek chamo doan entiere kod tudruok moro amora koso onge gi tudruok en kien en mano juri ma wawacho cha adwani mondo wakaw yie kwa duogo to wang'e weche mag thieth ni wacho kacha ni en surgery en bero e ng'eny thieth be ni omoko gi kar kanye to en bero be ni omoko gi kar kanye en bero be ni oduonge nyalo bar magol nyaka dago juri no duto te ni ng'ato nyalo dak maonge kod ojuri. Wacho ka pile ni Nyasaye nokofumo mondo mi oket dago ni. Kata kamano lakteche bende wacho ni ng'ato nyalo dak maonge kod dago ojuri. Kik idhi mabor nyakora Mugejo kik isudi to no wacho kacha nitiere kidieny machielo mar thieth bende ma gin yore mag yath. Yore mag yath gi okang'eyo ni ging'eny to gitiyo gi effective koso. Ka osegol ni gallstones gi ginyalo duogo koso kod penjo mamoko bende biro e kidieny mar adek kik isudi. What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, home of discount. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *860 *286 hash. Kumbuka, Kiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ot iduso kod goro kata gige nyadhi molos mabeyo. Kata kamano, adwa na bed gi museum mara nikech gigi magi ok gik mabar wako pile, ok arwakgi. En gimoro kanyoto mit abile kasebile to iketa chaka boy mamita ka. Ma en ot ma odusi kod lewni, ogute kod gige rwakruok molosi e rang'iny mamalo. Ne irwako law man kod nyinge.
irwako law ma kata ka ng'ato somo to somo nying lawno. Sami Wamuri Sape ma wuod Seme wacho ni ma en ngima ma nengone ni malo kata odoko ni jomoko to kawe kaka nyadhi ma oledhi ni e iye. Kapo ni hero twech to kendo kata kapo ni hero gimoro gino kata beche tek nade gino bro chuni ni nyiewe. An anyalo save pesa ta yie nindo kata kech. Simfros Okinda kelo ni sigana mar nyadhi mar nengo chieng' ngeso saa 1 gi saa 3 otieno. Somehow this person was able to commit a murder and cover up the evidence so that there is not enough evidence to charge him. It's a circus. Kennedy Kalombotole, achich maduong' ma itudo gi nek jotuo ariyo e osiptal maduong' ma Kenyatta, ibiro chwale doho wuok tich mabiro. The only policy directive that is legally binding and to the IG and which can be properly debated by the people of Kenya is the one that I have put in writing and in signature and with my signature as required by the Constitution. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ogolo andika manyien madhi tayo apisas mag obila ewi yore mag tiyo gi magina. Zile hera wakati ambapo zinakuja ninaweza nikaziona kwa macho yangu kwamba ni nyingi, lakini nikienda kugawa kulingana na zile pesa ambazo nimepata ninakuta kwamba kwa siku ninafanyia hera kidogo sana. Jopur e kaunti ma Migori medo weyo pur mar ndawa kendo donjore pur mag kothe kaka soya gi oganda. Machiegni kendo penj laktar kokalera Mugi TV gima en mwandu wantiere kod Dr. Deya e studio wang'eyo gallstones magin kite ma bende thothne losore e daga kedhno. Kite gi ponono ni okong'i malong'o to ginyalo kelo chandruoge mopogore opogore. Daktari nowacho ni ka ponono ni gidonga ahinya bende nyalo miyo daga kedhno kuot kotenore kod kaka otemo biyore mondo mi kedhno owuogi to kedhno ok nyal wuok nikech kite gi samoro no dhi modino yo monego beni giluwo. Daktari, yore mag thieth, yo maduong' mokalo mar thieth en bero. Bende wachire kod seche monyalo tiyo kod yore mag thieth kaka mag yath? Yore mar yath ng'enyne seche ma ng'ato biro gi ranyisi mane wacho ni waluongo ni biliary colic ma iye rame, wanyalo miye yedhe mag rem. Ng'enyne kitegi kosechako ng'iso ranyisi makoro gikelo ni rem, tek mondo wami yath ni wadwa mi yath madhi rego gi mondo girum. Emomiyo wawacho ni ka in gi gallstones ng'enyne wabotimo ni operation. Nitiere yedhe manosetem tiyogo, but gimiluongo ni success rates gi ne ok ni ang'owa ni malo. Tiende ni inyalo keto jatuo e yath to chieng' moro koro biro gi complications ma ok wadwa ka. Mago kore gima watemo prevent. Makoro ka in gi kitegi e dak mar ojuri, tisebiro osiptal iwacho ni ira miga kichamo chiemo man gimo dichiel diriyo didek, to koro wawacho ni mae koro solution ni mondo watim ang'owa, watim operation. Ka kidi nitiere ei dak mar ojuri cha, nyalo dok e picha cha mondo wang'e dak mar ojuri kachiel kod kite manyalo bedo iye. Niwacho no bede ni kite gi nyalo bedo kidi achiel kata ginyalo bedo kite mang'eny mopogore opogore. Ei dak kae wan gi kite mang'eny. Kite gi achiel kuom gi seche moko en mana achiel, onyalo biro kaka ojuri, dag ojuri medo dhire, onyalo biro makoro mok kae. Seche mang'eny kapo no duong' moingo odundu nie, nikech odundu nie be ena odundu moro matin. Koro kodine kanyo to ema kelo shida mane wawacho ni acute cholecystitis cha. Moko nyalo kalo to kochopo kae to moko. Do ing'e ni seche ma en boringo, seche moko kano kalo koriere ni to koni ochopo kochung' kamae to dino kae. Koro mano be onyalo bedo kanyo. Onyalo ridore mwalo modino dundu mar kedhno ni, mana kaka nawacho cha. To kendo bo nyalo biro, kendo ginyalo chokore kaka ging'eny no gibi ma gidin nyombich. Ginyalo dhi ma gidin nyombich. Ginyalo dino nyombich bende. Kuom ranyisi odino malo kacha daktari. Kato biro modino kore kamoro ka ka aibo timo bero nang'o? Ibo timo bero ma ing'ado kore ka koso ka kidi nitiere okodundu e dak. Mama e jatuo mabiro ni kanyisi ni oyudoga rem bang' chiemo cha. Most of the time kata seche mang'eny watimo gima waluongo ni
elective surgery, tiende ni en planned surgery. En jatuo mibonene clinic kaka wane clinic cha iore test gi to timo ultrasound gi. Ka ultrasound biro monyiso ni en gi gallstone, tupango ni gini wabo timo operation ni kata next week kata dwe mabiro. Nikech oken onge garaka. Lakini seche ma jatuo koro biro makoro ierame tigo picha tiyude kokwamo e odundu kanyono makoro gallbladder kata dak mar ojuri koro sekuot cha. Koro en emergency. Mana kaka nawacho ni komedo kuot to remo madhi ire ma supply nyalo ng'adore. To kong'adore to brotho. To mano tiende ni infection madhi bet e dend dhano manyalo nego dhano. Koro mano en emergency ma watimo ne operation. Operation inyalo time kaka wasega bedo kwa timo manormal miyawi kata sani nitiere gi operation maluongo ni minimally access kata laparoscopic surgery. Laparoscopic wang'eyo ni nitie mana buche mwatiyogo maduong' ne nyalo bedo 1 cm. Mano ka duong' ahinya. Isoyo kamera tidhi igolo gallbladder ni. Koro kibiro tigole gi e dhoge kae to mae te wuok oko. Kopogore gi mano ka obiro momoko kae mae koro watiyo koro gi yore moko mopogore. Nitie gima waluongo ni ERCP. ERCP ni en kamera midonjogo e dondi kaka itimo ga endoscopy cha. Kose donjgo e dhogi to biro gi nyombich. Kose biro gi nyombich twadonjo kode kae. To ibiro tikwanyo kode kidini. Watiyo gi basket, inyalo ti gi basket makawe. To biro kode tigolo kidino. En the same bende komoko gi kae. Nyaka tim gimiluongo ni ERCP no. Mano yudo ka nosetim picha ong'iso wani gini omoko kae. Kata gini omoko kae. Koro mago gin chuno no tim gi minimally gi those procedures endoscopy. To kanti ochopo kuma koro endoscopy onge. To en mana bero mapile cha twadhi twayawe twagolo kidi to chak watwang'e. Koro seche mwatimo bero mar gallstones no. Achiel kuom complications mwanyalo yudo en seche mitimo operation ibiro tude gi kae. Seche go inyalo hinyo mae. Koro mana achiel kuom gik manyalo timore. Kati inyalo tude to kotudre maber to bang' operation oyawre. Tiende ni seche ma ojuri obiro cha to olore ich. Mano complication mabubiro. Kech mano nyaka idoge theater miluoki. Kopogore gi mano e picha ni okinyal neno leche mag remo. To leche mag remo be ni kama chiegni. Matiende inyalo hinyo machiegni. Ma jatuo bed ol remo. Kopogore gi mano donge fuonde bende ni kama chiegni. E picha ka inyalo neno ni gin mabor bate ich gin mana kanyo. Inyalo hinyo chuny, inyalo hinyo nyombich moko gi. Koro mago gin complications manyalo timore seche mitimo operation. Kopogore gi mano jatuo osetimne operation utieki koro dok e ward. Achiel kuom complications manyalo timore ni line manong'ol mar palacha nyalo yudo gima waluongo ni infection, waluongo ni surgical site infection. Mano be nyalo timore. Nitiere joma bende wagolo gallbladder gi to bang'e nyalo duogo koro ka ochako loso kidi. Koro lose e yo modong'ni. Mokwongo ne en kode e dak mar ojuri. Bang'e uchako duogo ni daktari nutimo na operation lakini pod atimo ang'o? Pod awinjo ka rem rama. Seche moko kong'igi chak iyudo ni en gang'owa, en gi kidi moro. Matiende ni gin joma yot mondo tim ang'owa obed gi kidi. Unono ni ne nitiere gi e iye kata nitiere gi e dhoge kacha utiyo kod yo manyasani mar timo surgery ma usoyo pala e yo manyasani ka itugologi. Thuolo mag gigi mondo mi gichak giduog kendo mondo mi gireka thoro chalo nade? Ne ng'ama setimo surgery ok ni ogol dagno te to gola kite mane nitiere. Sa mora ma ng'ato osebedo gi ranyisi mar gallstones gi nyaka wagol dagno. Ok nyal dhi magola mamoko tim ni dagno. Koro kapo ni kidini ne odino mana kae, ma emergency wadhi gi yore moko mwagole, twatimo koro planned, nyaka wa plan mondo wagol ang'o? Wagol dak mareni. Nikech kanye mayot mondo kidi ochako losre. Nikech en kumikene. Yot mondo ojuri otim ang'o? Opoti malokre kidi. Koni dong' ineno kowuok mane chuny, to ringo, sate oringo. Koro tek mondo tim ang'o?
mondo opoti. But mokan cha, dak kanyo yot mondo kan opoti. Koro en to nyaka wagolega. E seche mosetim ne ng'ato bero ni, thoth ne ng'ato thuolo mar nade mondo mi ochangi kendo chang maber. Jotuo mang'eny ko timni gi laparoscopy, iyudo ka jatuo donjo kawuono, itimone, kiny onyalo dhi dala. Lakini ka wang'oli bero mamoro cha to wanyalo keti ndalo adek moro kapok waori dala. Bang' wik achiel 2 ka daktari oneni, nyalo wacho ni koro inyalo dok tich. Koro ok en gima bokawo muda sana. Ka onge complication moro amora motimore, jatuo nyalo dok tich bang' wik 2. Kidieny moro kani wacho no kata daktari o kata kidieny moro mana ge dakika matin mokalo ni ugol nyaka dak mar kano juri ni duto te. Okang'eyo ni seche mani chweyo dhano no chweye ka gi fun ka fun ni gi tich mane otiyo. Seche mogol dag ojuri ni chuny to bodhi mana nyime gi loso juri kaka ni pimo nwacha kae to bende seche ma chuny loso juri ni pod onyalo ridore mondo nyaka enyambich mondo mi oreg chiemo kaka dwarore. To bende ni wacho ni samoro kapono no ni odhi ahinya tinyalo kata tude ori nyalo pimna kama ber. Kae to seche ma ogole ni funi magi kendo mane del ka ma inyalo gol ma ng'ato dak maonge godo to ere kapo dak maonge godo. Wang'eyo ni fuondni ma biro ga e del magin 2 kende ni achiel dhano nyalo bet matimo ang'o maonge godo kaka nyarogno. Awach ni tiendi achiel ka onge podi nyalo wuotho gi tielo kikonyori gi gimoro. Nitie fuondi minyalo gol e dend dhano, lakini nitie bende mok nyal gol. Koro gallbladder en achiel kuom gima kata kwa golo to ne wasewacho ni en mana store kata dak mikene mateno juri rao kanyo kikano. Kosegole to pod ojuri bowuok e chuny kabiro konyo. Koro jatuo pod bro dak maber, ok en gima kugolni to koro dak bro dhi marach. Thothne awinjo kata kimulo ni kapono ni ng'ato ntiere kod weche mag cholesterol mang'eny e dendi, ng'ato ntiere kod ratil mamalo mar del nyalo miyo obed kod gallstones. Pono ni ng'ato wacho ni adwa ni mondo mi ageng' kik abed kod gigi. Gik magi monego bed ni otimo, ibro temo mondo mi ng'i kaka ichiemo, ratil mar dendi, ok inyalo wacho ni ok idwa mako ich nikech samoro idwaro nyathi. Ibro timo nang'o mondo mi geng' bedo kod gallstones gi? Gima ng'ato nyalo timo mokwongo en mana ng'iyo ratil mar dendi, mana achiel kuomgi, nikech waseng'e maber ni ki ratil mar dendi ni malo to oseng'e maber ni inyalo bedo gi kitegi. Koro matene ni inyalo timo exercise mondo ikony mondo ratil mar dendi, to be inyalo ng'iyo kaka ichiemo. Koro chiemo be nyaka ing'i kaka dhogi ok bed mamit ahinya. Mar 2 en diet be nyalo konyo. Nitie chiemo miwacho ni chamo chiemo man gi vitamins mang'eny, avoid chiemo man gi mo mang'eny. Nitie kaka kori iyiero chiemo, ichamo chiemo man gi fiber mang'eny, mago konyo. Koro diet to gi timo exercise. Ma seche wacho vitamins fiber mang'eny wawuoyo kod alode joka olembe chiemo matiere kod mo mang'eny. Koro modhi mang'eny ahinya gi i-reduce matin. To be kaluwore bende nitie dong kaka ne wawacho ni kaka dhano bedo gi higni mang'eny. Kiyudo ka mine mantie 30s, 40s, 50s ng'eny gi shida mar gallstone. Koro kiseng'e ni ichope higni go ting'iyo ni ratinda mar del ni en nang' chal nade, chiemo machamo, nikech chiemo ma koro iwene nyithindo, koro nyithindo chamo. Karemo wacho ni mago tinda wene nyithindo ema mondo mi ocham. Wadwani mondo mimulna mana matin gima tok kosetimne ng'ato bero mar dag ojuri. Gima ibro beda maber, tiere gik moko inyal timo, tije moko inyal timo, ntiere ma onego bed itimo koso. Idhi nyime kod gima nyaka kapi. Gima bodhi maber ji mang'eny. Koro gimoro achiel ma seche moko wang'iso ga jomose timnegi operation, nikech wang'eyo ni gin joma nyalo bedo gi kitegi mayot. To kaka nwaneno ni odundu ni be podi kidi nyalo chokore. Koro ng'enyne biwinjo kwa ng'iso jatuo ni i life to ibo bet ga beta maber, lakini nitie gik manyalo wacho ni chiemo ma koro ng'eny gi mo ahinya koro inyalo weyo. Koro kiyudo kochiel ring'o moro ahinya mang'eny gi mo ahinya, deep fried foods kaka chips, mago koro inyalo avoid. But generally jotuo dhi maber, onge gimoro machandogi. En twak makende, twak maber miwuoro samoro itiere kod ote ma diher mondo mi oganda wako tenre kod
del kachiel kod rito del mondo mi watema teki kwa chop mesa kuma Dr. Dea koro baro del mondo wa avoid gik moko manyalo tero ng'ato mesa ma ibere. Adel kaki wacho ni del idoyo anyalo tiyo gi wachno. Del idoyo en mana gimirito. Irite gi chiemo gimiso e dendi. Irite gi timo exercise nikech wang'eyo ni kata joma chon ne puro ne wuotho. Wan tinde wuotho kwa wuotho ahinya. Puodho bende ok ang'e ni ipuro mogik karang'o. Koro kamane kaka idoyo del. Del nochwe ni nyaka otim ang'o? Nyaka oti. Kokiti kibeta beta inyalo bedo gi shida mang'eny. Lakini bende kokuchope mesana to wabu chiemo nang'o. An Jaramogi Oginga Odinga, Surgical Department. Sani abedo gi clinic bende Equity Afya, ntie Kondele, ntie Tivoli. Koro either of them ng'ato nyalo yudae. Kibiro kanyo ipenjo Dr. Dea, ibiro luonga bubiro neni. Amor kenda diko niero kamano. Ageno ni kwa luongi kendo dichieng' machielo tibo biro wago mbaka chenro mar penj laktar. Abo biro. Ero kamano Ruth. Mano Dr. Dea. Olonye weche mag bero kane pok achako chenro na penj ni kawuono ni baro ng'a. Ni barang'o. Opimo na kacha ni kawuono no baro obwongo ng'ato. Ni obwongo no notimore nade. Ni remo ne nitiere iye kanyo. Koro nyaka na akonga agol chogo mane wi obwongo. Adhi kanya agol remo mantiere obwongo no kata chaka duoki. Mago gin lakteche makelo ne chenro mar penj laktar ero kamano makende daktari. Ne team maduong' momiyo chenro ni obedo kaka en ni aduoko ne gero kamano makende ka moting'o jogo picha mawa, oting'o jogo mochung' ne weche ler kata light, oting'o jogo ma ochung' ne weche mag neno ni waringo kendo wuotho e yo makare, oting'o director na Philip Ochieng, producer na Pape Chokoth, team duto te ero kamano mang'eny. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.